mokalo cha kendo sani waneno ka nitiere kuonde mang'ikruok nitie jokuoge nitie no mak kawuono to system to medo ringo mondo obed makare. Omiyo an gi pacha aneno ni onge gima miyo wadwa dok chien e migawo mar neno ni waloso kaka sirikal mar Kenya ti. Adwa paro ne jowinjo wach mogik. Nitiere tich mar National Treasury. Kisomo katiba pen chik wacho ni designing and prescribing financial management system. Mano tij ofis mbadi. Mitiyogo e county gi mitiyogo e sirikal mamalo. Chiwo guideline kata chike matayo kaka itimo accounting kata chiwo report mar kaka pesa tiyo, kaka iloso budget gi kaka itimo internal audit. Mano be tich ma sirikal mamalo matimo. That is a national government function. Kato coordinating implementation mar IFMIS kaachiel gi EGP. Lydia pare ni ne wan gi tije sirikal mane nyal chulo e system mar sirikal 349 higni 2 mokalo. Kawuono wan gi 22,000 plus government services masani ni e system ma e-citizen. Ang'eni nitie mbaka mwanyalo goya kuonde mang'ikruok nitie ma system no nitiere to king'iyo report mar revenue collection kawuono, collection mar appropriation in aid odhi malo nikech watiyo gi system ma nyasani. Gigi duto nyaka tiya kanyakla. Wach